Tamani Nyanza, weche mar lokruok mar kor lwasi osekelo lwenje mang'eny. Nitiere lwenje mar oganda matimore e pi. Masa moro okwasebet kwa link gi lokruok mar kor lwasi. Nikech wach mar lokruok mar kor lwasi miyo pi bedo maliet ahinya. To pi kobet maliet to rech bende okohero kuma pi liete. Rech ringo dok iye kuma pi nyalo betie mang'ich mondo ginyal survive. To seche ma gimedo donjo iye, wabe kaka dhano nikech rech be mwadak godo e nam lolwe kanyo. Waringo wamedo dhi iye kwa dhi manyo rech ni. To seche mineno kwa dhi iye nitiere territory. Nitiere kor ng'ato ka ng'ato maji lupe. Mano koro kwang'iyo e boundaries, mano kwatiyo kod ranyisi kata piny Kenya kod pinyno mar Uganda kata pinyno mar Tanzania. Nikech adira kinde mang'eny Sally wajaneno kata ka jolupo mawuok piny Kenya ka iwacho ni nomakgi nikech ne gikalo tong' gidhi korka Uganda kata Tanzania. Nikech manero nitiere mar pinje mar Kenya, Uganda, Tanzania, nikech ibende rech ni manyaki dak godo. Koro kidonjo iye kucho kidhi manyo rech iyudo ka nitiere shida. To senje moko bende iyudo ka rech pi okokoni bedo maliet, to samoro bende nikech liet ma wamedo bet godo, pi mamalo bet maliet moingo pi mapiny. Pi mapiny bet mang'ich, koro rech medo dhi iye piny kabisa. Koro mano tiende ni idwaro tools. Gik lupo manyasani mondo mi chopie rech mani piny kabisa ni. Lakini kaka wan jowa samoro wan pod onge gi gik lupo manyasani. Koro do ka few wealthy people mantiere gi gik lupo manyasani ema nyalo chope rech mapiny kachacha. Mano be miyo samoro kuo, kisewinjo weche kuo mag gik lupo e pi